in a week or so. Maromo kanyero Oganda gana berio ma oulo sehinyo mawuok e kaunti ma Kisumu kaluore koda koth mapek mosebedo kabuore koro dhi buonjo matin kotero koda kony mag chiemo kod gik mamoko matend kaunti no chwalo negi mamuonyo omenda maromo milion 4.8 kaluore gi koth ma pod igeno ni dhi nyime chwe pacho ka gikwayo Oganda ma pod nitiere kuonde ma pi pongo mondo dara odhi kuonde moting'ore wego helni mantiere dho nam lolwe mayudo lal kinde koth kana mopong' nyaka oko ikwayo mondo omany kama oting'ore ma bende ginyalo loke ohandgi. Reports filed by our administrators, that is Kisumu County administrators, indicates that as at yesterday, the floods have affected 7,870 people across Kisumu County. Out of the affected population, 1,928 households have been displaced from their homes. Members of 1,275 households have been integrated with neighbors and relatives. Kawuono wanka nikech nitie chiemo kod gik mamoko ma bokonyo jogwa ma county government of Kisumu nyiewo magin worth 4.8 million. We are working from next year to raise, but we are trying to advise the city dwellers that obey the 30 meters riparian rule. Don't go constructing houses and makeshifts near to the lake. If you are doing beach hotel, the first thing you should do is to control the high water levels.